To bang' oula, ong'e maber be isewacho ni oula oseketho nyaka cham, oseketho eka madhi 7,000 mag puothe, cham mane ji okano. Nyiso ni bang' oula to oro biro. Oro to koro uikoru ne, nikech kaka jo Red Cross nigisa maber ni kodhni chal ka gima nopoyou, nikech El Nino nobiro, to El Nino pok orumo maber, ero koro koth bochako gik manun godo bende orumo. Koro sani wang'eyo maber ni bang' oula, oro biro. Usechako ikoru ne oro? Koro oro ni wan gi gimiluongo ni contingency plan. Maka wan koka migawo mar Kenya Red Cross. Watimoga wan gi contingency plan ma wa review diriye higa. Koro plan wani ok en mar oula kende. Wan gi drought, mano ndalo chieng' oro, wan gi tuoche. Ni neno nitie gini moko ma tuo mar kolera ni osechandowa, wan gi plan mar kolera gi tuoche mamoko. Ma kato wan gi plan be mar kantie tulo kamoro kaka lweny moro ni kamoro matin to pod wanyalo konyo jogi. Koro plan wani emwatiyo go mondo onyiswa ni ere koka wanyalo hikore. Iche plan wani wandiko hikruok ne gimoro amora ma awachogo. Ka obedo oula obedo oro. To gi joma watiyo go migepe mamoko gi oganda watiyo go watemo puonjogi kaka sani koth chue mang'eny, pi ng'eny, pi mol mana nono. Koro watemo puonjogi kuonde mantie dago pi koka yawo, wapuonjogi ni gigolo chuodho cha mondo mano itimo kapok koth ochue, mondo ka koro koth biro to yawo gi nyalo kano pi mang'eny maber, mondo ka oro biro to jowa nyalo yudo, oganda wa nyalo yudo pi. Alafu kuonde machal kaka chiemo sani koth ochue. Ka koth orumo pod dhi bedo gi ng'ich, pod dhi bedo ng'ich. Ere koka wanyalo konyo jopur man kuonde manyalo puro mondo gipidh cham machiek piyo piyo. Kich cham gi kochiek piyo piyo e ndach kodhni to ka oro chakore to giyudo chiemo ma ginyalo chamo. Gik machalo alote, gik machalo oganda, gik machalo dengu machiek piyo piyo. Koro wamiyo gi kothe ma ka koth orumo ni to waikore mar miyo jopur gi kothe ma ginyalo pidho machiek piyo piyo, ma ginyalo konyore go sama oro chakore cha. Un kaka jo msalaba makwar Red Cross, gini obembo to konya ina mane mudwaro koeu? Ok anya wacho no bembowa. Kenya Red Cross kaka migawo mar msalaba makwar, wan gi gima luongo gi dhongere ni structures. Wan county 47 gite. Wan tie gi office, kendo wan gi ji matiyo, watiyo gi joma chiwore, to wan gi be joma ondiki matiyo. Koro e counties gite, wan gi structures mag konyo ji. Koro sama gimoro timore, to ok wating' ji ni a Nairobi watero Kisumu. Wan gi jo Kisumu matiyo Kisumu kanyo. Koro structures wan go, gima koro hinyowa en mana sewacho nini. Disasters wan go, ncha wa responde drought, oro. Sani koro koth ochue mar El Nino, kaeto sani kendo koth chue. Koro iyudo ka jomo hinyore ng'eny, wakonyo ji mang'eny, to gik ma wan go ok rom. Koro ok anya wacho ni omuomowa, waikore. Shida mana ni wang'ni jomo hinyore ng'eny moingo gik mancha waiko. Koro pod waoro kwayo ne joma nyalo medo chiwo kony ne jogi mondo ochiw kony, sana gik makwano mar kar jot, chiemo, yore mag pi maler, go osiptal. King'iyo kaka ji